Aduso osiepa. Wachna jaber. Ilalna? Antie wada. Ah, Manyo ma mon wetena manyo gi wada ema lal koda. an be koro awacho ni mondo ama ayiere oganda na ni Eh, akete sap. to ler ochalo moganda manyien. Anyiewe e supermarket. Gima itemo idho to bok apar. Owada mondo ilok dichuo moro mari. Eh. Eh, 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 nyaka ichied achieda. Oh. Koro wachna. Miuni moro, miuni moro machandowa gi kelo lewni kacha be isenene kawuono. Osiepa cha. Hey. To ler. Eh. An gi ni chieng' moro naluoko lawe moro. Eh. Ayudo mana siling 1000. Eh. Ariyo. Hey. Kiyudo tiling godo ma ka ng'ano ok oluoko. Dawachi mabe kawuono akia kata gimomiyo anyisi. Eh? Akia jachien moidha. Eh. An da anyisi gik maromo godo e law ng'ano. Ha? Ah, ah. Hmm? Kata ler moja ber kamacha. Ah. Gik maromo godo. Ah. Mm, mm. An to onge gima aseromogo. Eh? An to onge gima Hey, aseromogo. in bende be iromo gi pesa, an gik An- maromo go Chieng' ok moro- digomb kata wach. Chieng' mana ayudo 2000 no. Eh, After 3 days kochako kelo lewni ayudo eh, mia. to in okelo ni lewni mang'eny nade? An dak okelna lewni mang'eny Ah, after Aduso three days, in in gi after wach three days. pare, in in gi wachni. Ah, ah, onge moro na an gi wachna. Ah, ah. Eh, to ng'ano jaber. Ng'ano jaber. Hey! Akia ni wuon nyithinda ni koyudo ka Churi kine. bro winji. Ha? Churi bro winji. Mano go. Hey! Otera chunye. Ato kamano ka jomokendo chal, jomokendi chal. Onge. Ah? Dong kwani ochamo ang'o? Gi pesa momiya otong'la ni binduru cha. Hey! Hey! Ka ng'ati Ok luoko adwa- ne, ok adwa aduso dichuo. ng'ato kelo ni sede ariyo gi longe ariyo, to Eh. miyi siling 500. To dichuo to miyi siling 100. Mano werigo. Tije iti pod ikwamo kuom dichuo nang'o? Owada. Minwa ema Wuo nomiya kiweri go. gi dichuo no. Hmm? Weri gi dichuo no. To kiweri godo kik idhi ir ng'ama waluoko nega. Ah, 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 ah. wech be ok anyal weye. To kok inyal weye to okonyi to kare koro in ema pachi ng'i. Ah, ah, pacha ok ng'ich osiepa. Ah, Idhi nade odi kondo? Oda. Mm. An gi kwe. Ah, ah, we wacho ti ichak ibuono. Iwacho awacha ni in gi kwe to kwe ma in go malich be onge. Ah, ah, an gi kwe. Afadhali ka an ma iyiero oganda to achwako oganda to Ng'awa? a- An an ikelo na packed lunch. Gi packed supper. To An kare- ok atedi. Ot tich Gige gani isomo giting'a gi suya to in ema imich itedo. Mm. Ah, ah. Ah. An mara is ever packed. To koro in Ate pa- adhi out. pant inya nyiewo nang'o? Law inya nyiewo nang'o? In ikelo In ne dong pesa inega ka luoko. Ok inega ka luoko ne in. Oh, ng'acha kelo ni ga lewni. Kwani in in iga ni in kedi ni luoko ne. Hey. Wada kik iwachie kaka boss. Ang'o wa? Kik iwachie kaka boss. Kaka iluoko ne kaka an be luoko ne. In omiga pesa di? Oh! Alufu ok domi to aduoko na lewni. Onge. In nyocha nyisa nokelo ni lewni longe ariyo kende. Longe ariyo gi shede ariyo. Onge. Elufu. An ema okelo Law na. ka law 250. Onge ndi. Onge, idwa Iga ni wuo- in emi in emiloya. Idwa wuonda nikech Hey. inene ating'i garufu. Onge ndi. Kawuono ema adwa chielo mawilo mawiya mo. Kodi chiedi kod ok ichiedi. Ah. An ikelona mana mosetedi. Oganda ma nyasani ni. Ah. Koko timo uchafu tetete manie iye. Ah, oganda ja oganda nyaka bed molil. Oh, ya. ah, ah. Maganda Mano nyaka ok bed akwa e kama iye. super. Ha? Ma ok ma supermarket. Ah, no, ma supermarket. Gimoro amora nyaka maganda bed e iye. To nya ahero to iyiero oganda. Eh, ayiero oganda. Ineno koluoko sende. Eh? Ineno koluoko sende. Joga ma Ah, to wach ma athin to kendo iketa dha. Ing'e ni la landi ka ahero gi chunya serious. To kiwuoye piyo yawa. Mano to ing'eyo iwacho ni nita. Iwinjo? Nya ahero an pok adha auni kata. Iwinjo? Ikalo kose chunyi wuoyo kodwa. Mo or mara en mari mar bi iro lande waka. Ah? E mo or mara en mari mar biro lande ka. Eh, Joshua, ke wache gima okeli pare. Eh? Wache gima okeli. Oh, ok uloso gimoro. To dong neno kaka ayiero oganda, koro oloso gimoro sa adi? Oh, to eh, mas ah hapa koso oi ma imadho go breakfast. Onyalo bedo kata late lunch, onyalo bedo supper, koro moro amora nyalo donjo. Nya ahero to iwacho ko kisungu to ochuri to dhoge thany thany. Ah, ibiro yanyo dhako wadwa. Ah, Kami pako kami dwa chuore. donje no Joshua, kami dwa donje no. Ah, ah, kanyo to koro irach. Akwa ng'uono. Kami dwa donje no tidhi chwanya. Ta. Ikwa ng'uono, ikwa ng'uono manade? Min baby. Ikwa ng'uono e jo e yo Min mane? baby. Ha? Wach Wuora. Eh? moro mantiere. Ala, an lodo to onora na ang'i ka fundi ni osewiro to ot. Fundi obiro mane to wacho na wacho Fundi kizungu mane ma chuora to dhoge pek. Eh, Fundi mane ma wach miwacho no be. Intermark road but gimiwacho to awinjo. To wuora wakonye akonya. Gimiwacho to awinjo. Gimiwacho to awinjo. Eh, Eh, min oda nitie gi wach moro mi nitie gi min oda. ha to o to abet go nade to la an lod gero ng'isa ter ka ang'i gi jo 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 Ah, wacho wacho ni Ah, no, no. Wadok chien. Wadok chien. Gima iwacho Matin. mokwongo, point miwacho Wadok mokwongo. chien matin. Nikech mae an be natero dhok ka. Mae kama tere dhok. to ja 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 odi to ka ok nya tere pong. Eh, koro apenji. Nyisa ni dhogi tany tany. Ma ni iwacho cha. Koro iwacho nang'o? Jirani hado haluo. Ing'e ni in to ok ng'ato nyalo kwayo ma hadhi go wuoro. Oganda iwacho ni iyiero oganda. Watieko do. Iwinjo gino? Koro sani gimiwacho mogik ni jaodi dhoge tany tany. Koro Anta wacho koro kizungu othany malit. tany nade? Othany eh koro orera urba. Orera. Lite ng'eny. Wan joluo te. Ah! Ima wadhawne to onge. Ah, ah, onuo ni amoya gima otemo wacho no. Wan jo luo te. Wan Bise eneno pesa manyien. wan Bi iseneno pesa manyien. wan joluo Wate wa. to mondwa joluo te. To inya biro In gi kae. dhako? Inya biro kae In gi dhako? mi wach kae e jaoda. In gi Mi wan dhako? joluo te. Eh. My sweetheart. Hi, sweetheart. My sweetheart. Hi, darling. Baba, Baba, dwale dhi we ywayo. From now. Jirani to gima thin is No! No! Onge nyise. Dai kama Wote wuoyo wiye kata kae. lit na. Duna ni del Yana kae. wacho kizungu malit to chuora to dhoge tany Dichiko tany. mai. How? Duna ni del kae. An ok dibuoga. No, my friend, Osiepa. you tell me. Ikikethna tich gi la handoda. No, but koro gimitim. Okwaya ng'uono Iwacho gi nang'o? adek. Iwacho nang'o? Sama ne nero iwacho Ah, nang'o? nitie to bura moro mane wantie. Ne ji Buchang'o, buchang'o, buchang'o. Buch anyuola. Ne ng'ato dhoge ta. Bwana, I can Wada dismantle. Joshua, kik iwachung' malo. Joshua. Joshua. Nyahero yaye. Ha? Joshua. Hapana. Joshua. Hapana. Joshua. Inyo Inyalo wacho ni dichuo. chuora inyalo chuora dhoge tany tany. Ah, awacho kizungu mohinge. Joshua. Hey. Hapana. Hapana, wawe wawe chuora react. Asai. Wawe chuora react. Joshua. Joshua. Timne gimidwaro, timne. Ok onyal chai. Ok onyal chai. Bana. Pare ni ok onyal chai. Joshua. Kwani hii kwani dongine ma Yaye. Oromo. Inyalo tim gimidwaro. Tim. Onge, onge. Onge. Dhi kumidhiye. Dhiyo. Yaye. Kulweta. Joshua. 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 Yaye. Ah, mirindi ng'eny. Joshua. Nyahero ibe bedo dhako maber. Nyasukuta. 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 Na mina gani? Mama na mina gani? Jirani anasweta mina huyu. Joshua. Joshua. Jirani. Jirani. Nyasukuta. Ilikuwa wewe unaongea Kijaluo ama ni mimi nilikuwa nasikia masikio yangu? Mimi sijaongea Kijaluo. Umenisikia Kijaluo? How can I talk something I don't even understand? How? Maka Why? kikitu Where? Kiswahili hapo umeniweka na Kiswahili kwa nyumba na hapa ulikuwa unaongea Kijaluo. Mimi sikuwa naongea, hao walikuwa wanapigana, mimi sijaongea. Wewe jirani, hii shida sasa. Naomba tu, naomba tu. Unaweza kunywa kidogo u reduce temper. Mimi nilikuwa na gine watu gine. Unajua nyaka na Kenya nyako ni chuke tagi sema ma Kiswahili mali. Sasa unataka niongee lugha gani na sielewi Kijaluo? Ah, jana ipo winjo. Bas. Joshua. Joshua. Joshua timinani. Ni Joshua nyalo wacho ni chuora dhoge tany tany. Ni tata Nase wacho wacho ne kizungu jirani, marin. nase wacho ne landlord, nase wacho ne landlord, wach ni wach Joshua nase wacho ne landlord. Wach mabiro Joshua ka. olo ji e lande. Wach to kocha ko okwamo okwame maram road makine joke de joke mana kibu. Ok onyal wacho wach arusa. Joshua. Unasema nini? Joshua. Ah, nilikuwa Joshua. Ah, ah, unapigia tu kelele sasa hata Nyamaza. wewe. Joshua. Please. Joshua. Winjo jirani donjo ot kwichunyi. Joshua. Amiju. Amiju. Ah, dhi Unapea juice ya nini? Joshua. Oh, iwinjo gima wacho. Iwinjo gima wacho. Umesikia ume gine? Ah, wadonji. Mimi nimesikia tu juice. Nikaona unapeleka Nasema mtoto. nimebeba juu. Joshua. Ngoja na mimi. Joshua. Nasema nampatia. Joshua. Joshua hii. Jirani. Joshua. Jirani relax. Joshua. Jirani relax. Joshua. Kuja hapa kidogo. Kuja kidogo. Hii ndio mambo nilikukataza. Mimi nilikuwa nimekuja tu kusalimia rafiki. Salimia yeye na mambo lugha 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 lugha. Mimi niko na shida hata kila sana nasoma nasoma sababu ya wewe. Ili Kwani kuna nipate shida Kiswahili. ukisoma? Eh? Nyasuguta. Eh? Nyasuguta. Eh? Bato nyare bariro kene nyakisi nyathi manahero nyago. Anyisi gima timre. Hey! Iwacho dholuo. Ineno? Kare ng'e dholuo. Ni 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 wacho ni wacho dholuo te te te. Nadwa teri kata naparo nadwa teri ir jonyuolna kiwacho dholuo kamae. Eh? Emomiyo nakete gi kisungu. Kare ng'e dholuo. Te. Mayo Makata mayo. mikudhaga godo teko. Awinjo. Manya. Awinjo te te te. Ah, pok akuodhi marach. Eh? Aseka kuodhi. Dong imiyo ng'ato juice kato ok ayie ni ne miye juice. Dong idwa miye. Nyami afuo. Odgi ka gisegolo kata chiemo. Magi joma kitedo kata iwinjo ka dhoot olor nyaka dirisa kata harufu mawuok onge. Hata migi chiemo ako afuo ni. Ii. Asemadho juice Lakini ka- ase- kariti mondo iduogi. Asekonyi. Nimekusaidia sana. But miya nafuu. Eh? Kanyalo miya- kanyalo ng'e ni wach dholuo kawuono. Inya chung' miwach ne ji Kiswahili. Ma nyaka yang' e diel. Ha? Nyaka yang' e diel. Ah, adwaro Abebo. rombo. Rombo. Eh. Kondoo. Kondoo oseta. Kondoo. Baby. Eh? Aswito. Aswito. Owada wuotho kodi e got kadhi manyi. An asetaka. Kinyalo wacho dholuo. Nyasaye ane wuotho kodi kamoro amora nyaka kanisni te. Lakini akonyi ting'e Kiswahili nya uchung' e mbele ji niwach Eh, eh, Kiswahili. temo, owada. Dong agoli kuma rach. Jirani ema noketa e tiende. Mondo Mane? nokone ne gode. Eh. Dhoge ne pek owada Kiswahili okia. To koro an gi Kata Joshua Gini sani omako koda nyiego ni Joshua ne atina to wacho kani dhoge Kiswahili. tany tany. Otamre mineno Joshua kogone to dhako. dhoge bor. Ah ah. Joshua Embe dhoge dhoge tany tany kae. Ing'e ni shida mobedogo sama kama ka ing'e ni ji pok ochudo nyalo ketwa shida gi landlord. Joshua ni ing'e ni biro ga pimo pa ji e plot ka to duoko ne landlord. Osusu susu. Sama pok wachudo kama kata ok okoni gibede. Landlord kabiro wan oloro dhoodwa. To koro imiya juice seche mitera. Baby, wacha nionje kidogo. Ah ah. Ionjo kosemadho. Anakwota anakwota. Hey. Adema nyako mera. Plot ka an ma oingo ji gi dhako. Ma aingo ji jomodak te. An ma kendo donjo. Akendo dhako. Ari mondo- tidonjo komondi. Sasa plot ka to natiyo mera. Ai, landlord onego bed ne chulo kuom kendo dhako ma jaber e plot. Aseta. Eh. Omi.